oloso yo muloso mar mondo mi olu. For the next 2 years team ni kata for the next 1 year nyalo wacho kamano nikech kulure gi kaka mpango mantiere office nigi the full support wan gi full support mar office koro kalure gi mpango kaka office opango kodwa wang'e ni mbele kanyo weche dhi bedo mabeyo nikech wan ombi marwa en waidh Premier League wan pod wan gi geno mar idho Premier League to kaponi kaka wachako ni Nyasaye kotelo to bro chopo kata watiek namba 2 wadhi e playoff. Kamano mano en ka Gor Mahia Queens go manya kwaro mga jonga. Adwani mondo mi thuolo wach ni mogik minyalo wacho ne johera mag adhula. Ahinya to mondo giwuok gi pack team. Seche ma Gor Mahia machuo tugi nche weekend mochana neno ka pichni moko mano wuothe mbui neno ka gibiro e ndara to un bende ang'eni ko dwaro sir machal gi mar joma chuo. Inyalo nyiso gi ang'o seche ma koro kaponi chuo tugo koro chuo tugo Jumapil. Kiny dong ginyalo ng'ado ndara gibi wacho nango en grounds man wiel gi nying Calvary mondo gikony yudo points adek. En gima nyalo wacho katieko ni ne mafans mekwa wasego erokamano nikech usega bedo ka giweyowa. Koro uendelea kamano kiny ubi support nyiwa kiny watugo ma Calvary Kayole opira en saa 7 and then mogik kendo kawacho ne wan uniform wa kaka Gor Mahia Queens wan gi nafas maduong' sana warwako well wishers warwako sponsor manyalo dwaro biro konyo team mondo wadhi nikech kawayudo kaka wanyalo konyo kawayudo sponsor maber nyithindwa gi nyalo medo winjo maber moloyo. Erokamano Masi Odhiambo kuom yudo thuolo mar mondo mi otwak kodo mano kocha mar Gor Mahia Queens. Winjo ka kiny odiochieng' makiny gintiere kod tugo Calvary kacha ka intiere gwenge mag Nairobi inyalo thuolo mar mondo mi ne. Erokamano.